Oimore nyakora moge jwang kamora mora ma intiere kende yudo chenro ma kawuono mar oimore jahawi wacho johawi mobire nyim Ruoth Nyasaye kawuono johawi duto moneno Ramogi TV kendo uneno chenro mar oimore odhiambo ma kawuono maiko ni chenro ma yelach ahinya koting'o weche manyien mago mosebedo ka tuche kor gwenge mopogore opogore ma okawarango muoch mano mar tuono mar guonyo mar mpox ma bende koro ten migawo ma pacho kayo mochung' ni weche mag thieth bende osegolo milome ni onge japiny Kenya mora mora ma ponono pontiere kod tuo machalo kamano ma okon mathoth moting'o weche mag siasa mag ODM kod meko mar jawala Jimmy Wanjigi waiko ni kawuono kar Kenya kwara moge jwang ka kwayo mondo ibed kora ka sani nyaka giko to motelo weche manyien magi thond weche. Kendo wach mora mora ma ng'ato wacho ni nikech jowa mamoko ni sirikal ni koridwa no golwa e Azimio kendo mondo golwa e kombe mag bunge ma jowa obete mane gimwa kwedo ka tendo ODM onyiero duond buche mag Azimio ma wacho ni dwa riembogi e riwruogno. No. Na kama sitaingia I told him that I had no instructions about this story about gun. Obila omako ja ohala Jimmy Wanjigi kane ochopo ndiko dhoge ka obila ma okwach kich ewi ketho ma itude godo mag bedo gi gige lweny e tok chik. Sirikal oparie jok machalo kamano manokedo ne piny kako nyango siasa baridi. Moko kuom jodongo ma Migori ywak ni sirikal oseremiyo gi chudo kata bang' kedo ne loch mar Kenya e lwet jowagunda. Arwakni machiegni nyakor moge jwang lendo ni achiel kachiel ka kala mbui duto te mag Ramogi TV wantiere live mbui mar Facebook Ramogi TV mbui mar X kata manongere chon ni Twitter yudo kacha Ramogi TV KE ka itudi koda bende mbui mar YouTube yudo Ramogi TV Kenya mano kama bedo kodi achiel kachiel ka ikono waparo bende SMS line mo yaw maina ria dek auchiel no sani nyakorom giko mag weche manyien modhi kelo ni odhiambo ma kawuono jaloko maro modhi bedo godo karka en Elizabeth Otieno kadhi bedo kata e weche manyien nyinga Cleophas Oloch jakisumo kanyo kwar mokeo nyaka sango machiegni. Duond bura mar ODM okwedo mokalo duond buche mamoko mantiere e Azimio la Umoja kuom bedo gi chenro mar thicho gi oko e riwruogno. Kokalo kuom jakom mare Gladys Wanga ODM olero ni duond buche kaka Jubilee, Wiper gi DAPK onge kod oteku mano mar riembogi e Azimio. Wanga ma bende en gavana ma Homa Bay kane twak kod jofwambo e log tich mar ODM oramo ni ODM ok bi buok kaluwore gi kaka duond buche go osebedo ka geto ahinya tok moko kuom jotelo chiwore mar tiyo gi piny owacho mar Kenya Kwanza. Eric Owenga ni kod lerni. ODM koro okoko mar kone duond buche mamoko e Azimio ni onge kama gidhioe kendo gibiro dhi nyime gi tiyo tijgi mar keto piny owacho tesre ma onge buok. Jakom mar ODM Mikai Gladys Wanga itwak mare mokwongo bang' yudo lemo mar telo ne ODM e Kenya mangima nowuok tung' mosuo gi jotelo ma osebedo ka soko ODM. Gima wacho kawuono ni wan minority party kendo wan e Azimio kendo wach mora mora ma ng'ato wacho ni nikech jowa mamoko ni sirikal ni koridwa no golwa e Azimio kendo mondo golwa e kombe mag bunge ma jowa obete mane gimwa kwedo ka odiochieng' ma kawuono. Kweth machielo mar Azimio kotel ni kod Kalonzo Musyoka gie sani othir kendo gichano bago romo mar kuku mar riwruogno romo bende biro twak ewi okang' ma gibiro kawo ni duond bura mar ODM. Wawinjo ka jowa moko mag Azimio wacho ni gidwa golo ODM e Azimio. To gima duong' ma wacho kawuono en ni ODM onge gi winjruok mora mora gi Kenya Kwanza ma en official mitero ka registrar of political parties magolowa as a minority party. Raila Amolo Odinga e jatelo mar Azimio coalition. Mang'ama dwa gole komeno bewewa mana kaka ODM piny. when Honorable Kioni talks about Jubilee, which Jubilee is he talking about? We know we have two factions in Jubilee. We have the Sabina Chege's Jubilee and we have Kioni's one-man Jubilee. You cannot intimidate a big party like ODM. Mheshimiwa Raila does not need to lie that he spoke to Uhuru Kenyatta to cleanse himself as purported by Kioni. Cleanse himself from what? Ywaruok Azimio medo tedre tok ODM chiwo moko kuom jotende tiyo gi Ruto okang' makoro yudo sir kuom jod bura mag ODM. Gikodira mokalo jotelo mane oyuoro e nyasi mar rwako dala jatend migawo mar teko stima Opiyo Wandayi e gwenge ma Ugunja nolero ni gie sani gionge kod teko kata dhogi mar pingo sirikal. Nawacho ni sirikal raj
mana kionge. Kionge sirikal to sirikal rach. To kise donje sirikal to sirikal ber. Akianu winja. Jadi mo yie koda. Sama sirikal ng'ati onge magi wacho gi magi loso kanyini kia. Dong mano sirikal rach. Koro sani jothuru kadwa winjo gimoro ni yudhe moko chikre kon gi kon ni go koko ni sirikal. Ugo kon sirikal to ng'ati man kure man mandiko ema loso sirikal kuro. And I'm pleading with you to make sure that we get jobs for our young people and women. When we do that, I think we are going to save Kenya. Seche ma igeno ni kuku mar Azimio chano bago romo jumani, Mikai Wanga nolero ni podi ODM okoyudo ler mar romo makamano, kowacho ni onge romo ma inyalo chano ka ogai mar riwruogno Raila Odinga onge ler. Waonge wach moro amora mar bura ma iluongo mondo odhi ogol Azimio. Jakom Raila Amolo Odinga e jatelo mar Azimio. Bro luongo bura ka gitudore gi owadgi ma en Uhuru Kenyatta sama gidwaro. To bura migole ODM to kane kanyalo bedo. Higa mokalo mokum jotelo moyier ODM noringo tiyo gi jatend piny William Ruto, okang' ma bende nokelo fwere mokalo kendo ODM nosingo kawo nigi kum mowinjore. Chuma chao bado kimotoni. Wanga nolero jotelogo pod ni kod ketho wira ni ne gikawo okang' ma kopuodhi kod kuku mar duond bura mar ODM kaka chik dwaro. Chama kaka ODM en chama ma nyaka bed gi discipline. Tiende ni mondo ng'ato sudi nyaka bede winjruok mar chama. Omiyo jowa mamoko manowuok awuoka kigin sama ne pa chama pok owinjore, gin ok nyal kwan gi ni koro ne gidhi gi blessing mar chama. Tungni mapek koro dhi nyime e riwruok mar Azimio la Umoja tok mokum jotelo mag ODM dhi tiyo machiegni kod jatend piny William Ruto ka jatend migepe. Gino makoro gi sani chal kama bende bro buogo ng'iyo e kind jatend piny William Ruto kaachiel kod Raila Amolo Odinga. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Eric Owenga. Jopiny medo golo pachgi e wi okang' ma sirkal okawo mar chako kendo chenro mar chiero usuru ma ijuogo e wi moko kuom mwandu kata bang' kane paro mar chik mar omenda ma higani ne jopiny ogweyo oko. Migawo mar omenda geto mwandu molos kod plastik midendo kanyo kaka eco levy tax kaka yo manyien mano mageto medruok mag choko mag usuru e pacho ka. Piny owacho nitiere gi dwaro mano mar choko bilion 150 kaluwore gi fuok mayande owe tok paro mar chik mar omenda ma higani ne owit oko. To kata kamano jatend migawo mar omenda John Mbadi wacho ni kaluwore gi dwaro mantiere osuru ma ichoko e wi mwandu kaka taulo mag ria ok biduoki. Mano kaluwore kod wach ma bende sani nitiere ka Sharon Ong'ao miyo waler mathoth. E limbe mare e gwenge mag Kisii gi Nyamira juma mokalo, jatend piny William Ruto ne olieko mar duoko kendo moko kuom osuru manodhi choko e paro mar chik mar omenda ma higani. Tulikuwa tumepanga mpango mzuri, tulikuwa tumeweka bilioni 130 kwa budget, lakini mnajua hiyo budget ilienda segemnege. Mnaelewa hivyo? Kuna watu walipigia kelele mpaka hiyo budget ikapotea. Sasa mimi nimeambia Malulu hapa na wabunge wenzetu, sindio? Tutaenda tupange tena. Bang' lieko dwaro mar duoko kendo moko kuom osuru manodhi choko e paro mar chik mar omenda ma higani, ma bende nodhi choko bang' ng'anyo mag rowere manotisi kaka Gen Z. Piny owacho nitiere okenge mogik mar yango yore mamoko monyalo yaro godo bade ne choko osuru. Okang' makama en mar loko chik osuru mageto loko chike mag osuru. Ka sani nitiere kidienje 47 mag osuru ma migawo mar omenda geto menyo kendo pedho ne od bura mondo puodhi. Jatend migawo mar omenda John Mbadi oyango ni osuru ma ijuogo e wi mwandu molos kod plastik midendo kaka eco levy en achiel kuom osuru michano kel kendo. Kata kamano, osuru mane chano juogi e wi mwandu machalo kaka taulo mag ria to ibithi choko. There are about 49. Some don't even have financial implication. Some just are aligning the laws. Eco levy, we will target those areas that would not affect the common mwananchi. That those sensitive areas, like what was widely talked about, sanitary pads, etc., those ones we can't make a mistake because Kenyans have spoken. Osuru ma ijuogo e wi mwandu molos kod plastik ne en achiel kuom osuru mane jopiny ne ng'anyone. Okang' mabende nokwed mager gi kembe mosebedo kaloso mwandu makamago mawuok e pinje maoko. Ranyisi ne en kambi maloso math mayom mar Coca-Cola manokwedo atamalo 10 mag osuru manichano juoge. You know them, they are in business, but we also have an interest as a country. This country is not a dumping place,
So we are saying if you are creating, if you are injurious to the environment, then you must pay for helping make good what you have, the harm that you have caused. Okang makama medo nyuolo ng'ur kowuok kuom moko kuom jopiny. E mbui mar X, ywak makama osebed ka ichwalo kokalo e ote mar reject finance bill. Moko kuom jo-Kenya matiyo gi mbuino osebedo ka ng'ur ni ok owinjore kel kata bath paro mar chik mar omenda mane osego piny kendo mane okwedi gi kukune. Piny owacho bende geto medo choko osuru kokalo kuom choro nyime kinde mowinjo ganda ma pacho kae yango godo osuru magisechulo e kinde thuolo mar dweche 6. Okang' ma igeno ni biro chiwo thuolo ne jo-Kenya mathoth mar yango osuru magi. Last year, we allowed for tax amnesty, and we collected, because of that, the government collected 43 billion. So tax amnesty is beneficial both to the taxpayer and also to the government. Piny owacho bende nitiere gi chenro mar thicho oko osuru kowuok kuom mwandu mamoko machalo makate. Dwaro mowacho ni biro kungo omenda maromo siling bilion 70. You find that there are goods which are very essential commodities, basic, that we need, that Kenyans use every day. So we must protect the consumers. So we decided to put a lot of these goods under zero-rated commodities. Mbadi bende yango ni lokruoge mathoth ichano time duol mochung'ne choko osuru KRA ma igeno ni biro medo ageta mar choko osuru gi siling bilion 105. Magi duto ichano tim ka odin bugo mag kwepo choko osuru kokalo e yor lony manyasani. If we do reform KRA the way we want, the way I am thinking about KRA, we can get no less than 400 billion more. In fact, some people project even 600 billion. Miga mochung' nomenda chano kete tim lokruoge makamagi chop giko mar dwe mar 9 mar higani. Kaluwore gi dwaro mar keto tim lokruoge makama, jalony weche mag ochumi John Okumu wacho ni piny Kenya ochomo kama ber. Kaluwore ni ok fundi duto mag paro mar chik mar omenda ma higani ne rach. Tax exemption ko kete gik machalo mkate manyiso ni koro VAT input ok bibedo. Sama input ok bibedo refunds, mano sirkal biro save on tax VAT refunds, maybe dware mondo duoki. E kinde mokalo, jatend piny andolando ni piny owacho chano duoko chien omenda motiyo godo gi siling bilion 177 gi dwaro mar holo siling bilion 169 mar dino fuok ma yando we bang' paro mar chik mar omenda ma higani yando thichoko. Dwaro manyien makamago piny owacho yango ni biro konyo e chudo mag jopuonje mobwogo dhi ng'anyo, chulo jonya arita kwe kaachiel gi konyo e siro somb mbalariany. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Erokamano Sharon Ong'ao. Okinde mag gavana ma Meru Kawira Mwangaza okwedo weche ma itudo godo gavana no kendo mago manyocha ochwal kendo mano miyo MCAs ma county no ma Meru othiche oko e apise tielo mar adek. Od bura mar Senate dhi nyime gi yalo dwach MCAs madwaro ni Mwangaza ogole apis. MCAs go wacho ni notiyo marach gi teko mar apis mare, tiyo marach gi omenda kod ketho chike mantiere katiba. Called upon for the third time to interrogate the ability of Governor Kawira to ensure that there is effective service delivery of services to the people and the residents of Meru County. Accountability, honorable members, is a measure of leadership. Accountability is the ability of an individual to be held to account for our actions. It's not a call for interrogating the weakness of an individual, but the ability of that individual to execute her constitutional mandates. The County Assembly has created a lie, told the lie, repeated the lie so many times that it started sounding like the truth. They actually went ahead and believed that lie, and they want everyone else in this room and the entire country to believe in this lie. And when we look at them in the eye and tell them it's a lie, they get bitter. They get mad. They accuse senators of being bribed. They accuse the governor because they want us to believe a lie, because they have themselves created a lie and believed in a lie.
Kamachielo, jatend migao mar thieth Deborah Barasa ochiwo ler ni ng'at achiel manyocha oyud gi ranyisi mar tuo guonyo mar mpox makoro muoch osechango kendo onge ng'ato machielo mosegamo tuono kendo. Ka jafwambo marwa Efi Nyakidi lero, nonro mar rango jopiny pod dhi nyime kendo moloyo to e tong' ma tudo piny Kenya kod pinje malibamba. E kinde ma nonro pod dhi nyime ewi muoch mar tuo guonyo magalagala mar mpox, tend migao mar thieth pachoka owacho ni giseketo kenge makare moting'o timo pim ne jowuoth e tong' mag piny Kenya kod pinje mamoko kachiel gi neno ni jolony marango landruok mar tuo ni oikore makare. We have heightened surveillance and we are conducting routine monitoring. And that is even why we are visiting here to ensure that the teams are ready. The rapid response team is ready, surveillance is ongoing, contact tracing is ongoing. We have also done a communique to the healthcare workers on what to look for to be able to identify what mpox is. We have developed clinical guidelines to be able to elucidate the case diagnosis of mpox. Jatatije migao thieth Dr. Patrick Amoth bende owacho ni piny Kenya biro yudo chanjo makonyo e geng'o tuono e kinde mabiro, kendo chanjo makama ibiro kuong chiw ne jogo manie rang'iny mamalo mar gamo tuono. Africa as a continent, we require 10 million doses of vaccines. We are assured by the Nordic manufacturer of the vaccine that by the end of the year we can be able to have about 2 million doses. But the vaccine will not be for everybody because of the scarcity in terms of the availability of the vaccines. So we are going to prioritize who are the risk population to be able to be put at the forefront for vaccine administration. Nyakasani, yangore ni ji 29 manyocha ichichgoni ni kod tuono osepim ma oyud ni onge kod tuono. Migao no bende lero ni nyaka nyocha tuono muoji mana ng'ato achiel kende ema osegame kendo osethiedhe mochango. Matimore ka johala kod jodak ma itong' Isibania matudo piny Kenya kod Tanzania to pod odak kod luoro ni tuo mar mpox nyalo monjo gwengego kaluwore gi kikruok mar ji. Kama naishi hapa Isibania, tunashare boda hapa na upande wa Tanzania. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao umeniogopesha sana, na hapa nilipo kweli kulingana na hii kazi yangu na nabeba watu wengi. Sasa uwezi jua unabeba nani. Hizi kazi tunazofanya lazima ushike msalimia hata kwenye mkono nini juu siwezi jua ugonjwa unaambukiza mtu kiaje. Unaona, sasa ningeomba tu serikali tusaidie, ituoneshe njia ya kujikinga na ugonjwa. Kata kamano, edwoko mare ka oloso e kinde twak mare, Dr. Amoth olero ni gimedo keto kenge mag tiego ganda jo Kenya e wi yore ma ginyalo fwenyo kendo geng'o godo landruok mar mpox. It is important that we communicate to the communities, and therefore we are upping our game in risk communication and community engagement. This is so that we all move together as a country. Community becomes a bedrock in terms of interrupting transmission. Kochopo sani, nonro mag ji 26 osekaw mar mondo omeny kadipo ni gin gi kute mag tuo mar mpox. Kuom magi, 10 osechwal e kuonde timo pim kata laboratories. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Jawala Jimmy Wanjigi odinne kod obila mag Okwachkich bang' dhiye kane ochopo mar ndiko dhoge ka obilago. Wanjigi ne ochopo e apisi mago mag Okwachkich ma yudore Milimani odhiambo ma kawuono bang' yudo luong kod obila mane dwaro ni mondo ndik dhoge e wi ketho mitude godo ni en kod gige lweny e tok chik. Walter Nyambaga nigi mathoth. Lure kod luong mag obila, jawala marahuma Jimmy Wanjigi ochopo e apisi mag Okwachkich ma Milimani mar ndiko dhoge, kendo kanyo ema ywaruok mapek e kinde kod obila mosebedo katimo ni apedha kamwanda onyenyore. I will go in at my own time. No. Na kama sitaingia? We respect you, Mheshimiwa. Ingia wa gari. Don't order me. No, we are not ordering. No, then keep quiet. Ingia. Keep quiet. Wanjigi kanyakla kod familia mare makoro ne odadhogi kuom seche maromo 3 ka obila temo kolo mathoth kotenone kod gige lweny kaka mirutito kod bunde, kendo konegi ni owinjore fwek dalane. Kendo jatelo no itudo kod ketho mar bedo kod bunde e yo ma ok opwodhi kod bod ma puodho jopiny bedo kod bunde. Another senior officer came
And he started talking about guns, that Wanjigi, they wanted to carry out some searches in Wanjigi's home about guns and so on. Now, I told him that I had no instructions about this story about guns at all. Don't be rough. Stop. Don't be rough with our client. You are assaulting in my... Epichani, Wanjigi kodo kinde mage mutingo Willis Otieno, nenore kababni kendo mutni kodo bila. Ka Wanjigi, ogora tege kende sembe mondo soye nyamburko marobila, kaikone ni osemake. One senior investigator just came and said to us that, look, we are taking Wanjigi to court tomorrow and we are putting him in custody. Gechoriedo, kendo pudho ng'wech kod Wanjigi, ka itere tesiendo bila makam kunji, kichan chwale do kiny. Kata kamano, okine mage wacho ni obila odhi ataro kod chik mar doho. Manyota mobila makata tima pedha e dala Wanjigi. No, he has been put in custody now. He is being taken, I believe, to Kamukunji. And tomorrow morning he will be appearing in court. Those orders, so far as who are concerned, are still in force. Bang' dhogi kuom seche ma ingo adek, obila mag ofwamb kich oluwo ni kiny ne gichope do mondo somne kethone ayanga. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Wabo bedo kar kanyo koro mojo amor moko ni gigo katimro odiochieng' makiny to sani wadhi nyime wadhi ane kaunti ma Uasin Gishu e boma ma Eldoret. Gikone gavana ma Uasin Gishu Jonathan B oloso kuom sanamu moko manyocha olosi maricho e boma ma Eldoret kendo magikone nyocha oduogo muki. Gavana B okwayo ng'uono e wi okang' mar loso sanamu ma ok omoro jopiny. Kata kamano owacho ni jolos sanamugo ne ok omiyo omenda moro amora mar goro makamago nimar ne gichiwore mar loso gi maonge chudo. Gavana B owuon owacho ni ne ok omor gi kit sanamu mane ochongi mano mar nyiso kido mag jong'wech mar auma pacho kae kaka Faith Kipyegon e kind mamoko. Kido makata kamano ne opogore mabor gi jogo mane onego los sanamu magi. Najua kulikuwa na makosa kidogo kidogo. Unajua kama wewe ni mtu mdogo na unaanza maneno hujakuwa perfect. Na zilikuwa ni ile za kusaidia sisi kubrand. You know we brand ourselves through sports. And we are the county of champions through sports. Sasa sura ya Kipyegon ya Faith ilionekana kama nyanga wengine. Alafu sura ya Kipchoge mbele kwa kanisa na watu ya Eldoret. Hisi hata niambie television haikuwa ni makosa yetu, ni wahisani walijitokeza wakafanya hivi. Nakora mogo kati ni kadi bede gavana mane gima de wacho moko de tami pimo jok mochoro ok chal Faith Kipyegon to ok chal gi Eliud Kipchoge gin jong'wech mamoko kama chal nyakoro mogo jong' weche mag somo e county ma Homa Bay. Riwruok mag jopuonj mago magnate county ma Homa Bay olando ikruok ma gintiere godo ne ng'anyo mag jopuonj mane koro selani kod jagoro maduong' mar NAT Collins Oyo. Giwacho ni ok gibidok chien nyaka chieng' moro sirkal ne winj ywak mag jopuonj mathurka. Jotend NAT go mabende oko ni onge japuonj moro amora mabiro donjo e tich mago e sikunde mantiere county ma Homa Bay chakre tarika 26 dweni. Gikoni dwaro nitiere mar timo winjruok duto mane NAT oketo gi sirkal moriwo ndiko jopuonj mag junior secondary e yo mongirore, medo jopuonj lemo e kin ng'ur mamoko. Bende gisiemo ten sikunde mag ji giwegi e kaunti no ka giwacho ni ok gibiyie mondo sikundego ota chenro mag somo e kinde ng'anyo. Pesa mano chikwa nyaka miwa phase 2 puonj 46,000 mapuonje junior schools ng'ane nyaka bed converted to permanent and pensionable terms. Jopuonj notimo interview jopuonj 130. Tiwacho ni jopuonj nofele interview. Japuonj ma jahiga 58 mosepuonjo for higni 35. Inyalo wacho ni nyalo fele interview. Pesa ming'ado wa mabiye bank, mabiye sako, mabiye schemes mag jopuonj ing'ado tok chiu. Wakwayo jatend piny President William Samoei Ruto ni owe go education sector piny chakre tarik 26. Gi make sure ni onge japuonj moro amora modhi e school. Skunde mag ji kendgi giwegi. Wayudo institution mokawo jopuonj gi nyithinde private. Wabro mobilize kendo wabro make sure ni jopuonj go wagolo oko te nyithindo go be wadhi riembe skunde. Nitiere pesni mitere skunde makonyo bajede matimore skunde
Gesani pesni go duok chien. Gino mono jopuonjwa madongo e sikunde go nindo. Gikia kaka gichan bajedegi madonji. Aya nyakoro mo jong weche thoth ahinya moiko ni karkae ote wacho ni wasingo ni kama gisomo gi achiel ka achiel mondo mi wakoni ni ginto gibiro yo machal nade. Shemo tho wacho karkani greetings. Cleophas aluwo chenro yo makare mag weche manyien. Migao mar thieth onego wuog oko malere wach mar mpox. Mar ariyo meko mar Wanjigi ano mako dhoga owada. Mogik sanamu en sanamu obed and sam katagli en sanamu an ariwo lwedo wacho ni mgomo mag jopuonj and the main problem en mag jopuonje en teacher service commission wacho ni dikno bende kokale ote machuok mar SMS wa menari adek auchielo nono kikonwa ni yudo wayo machal nade to karkanya kora mujangu sendiko mathoth ahinya ka sani wacho ni ujo hawi kuneno chenro manyien weche manyien ka untiere gwenge mage. Cleophas Olum wacho ni oimore from Nyakacho Boch home wantiere kae kachel kod min mara minwa Elizabeth Were mano kod Bruna Jamhuri erokamano ahinya ka aluora madaraja mananga wacho karkanyo ma Perez Adhiambo wacho karkanyo ni oluwo chenro achiel kachiel ka entiere kanyo kod nyikwaye duto ka gintiere karkanyo erokamano ahinya kuom kete karkae okinyi otieno makawuono okinyi boma na chopo. Aya, Celine Ramogi TV ler ka aneno chenro kantie Thika. Millicent Onyango neno waka entiere Karapul Siaya wacho ni an kodi chenro together kantie kanyo koda mama na Margaret Akoth Onyango erokamano ahinya. Bahati Africana aneni makare kantiere Kakamega Town CBD. Joseph Otieno Gutu neno waka entiere Nyikendo FPFK Church mayudore Suna East erokamano ahinya. Michael Drizla wacho neno waka entiere Kisumu Mamboleo wacho ni luogna Mike Woodsem Merata ka entiere chenro kanyo. Collins Otieno wacho ni anaja hawi kaneno chenro kantiere Nyamonye Karemo Junction erokamano ahinya. Flosianet mar Siaya entiere chuny boma ma Siaya. Pamela Kinyi neno waka entiere Kindube e kin joma moko mapontiere karkae ote thoth tikonwa paro bende koten kod weche manyien mabiro ni odhiambo ma kawuono kod moko bende mandikonwa kokalo e twak mabedo godo achiel kachiel e kinde mokalo ong'e thuolo mar somo gi to sani wakawiwe masani ka waduogo chenro mag weche manyien pod biro. Naitwa Daniel Kimanzi, nimetoka Kitui County. Mimi kazi yangu ni an engineer by profession. Shambiki ya Fieta, nilianza kucheza na pesa kidogo, nikimprove kidogo. Nilikuwa nakula tu natoa, nafanya kazi zangu, lakini mpaka saa hii ndo nimefika mahali nikakula pesa mzuri yenye inaweza nisaidia. Saa hii nikiwa nimesimama hapa, niko na furaha sana. Nimeshida 1.5 million kama venye mnaona kwa hii check. Hii pesa itaenda kunisaidia sana pamoja na familia yangu. Niko na watoto shule, italipia fee. Biashara yangu ya construction pia huwa inahitaji pesa mingi, itaniboost kiasi kikavito na pia nitaendeleza mambo mengine zangu. Win big in seconds. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Rewind and come back again, Selector. Nostalgia is the name of the game. Join me, Anita Mbuya Damiano and Terry Mikamba every afternoon from 1 to 4 p.m. on The Rewind. Hot 96. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Mobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand gima gimupondo. Siasa ka ngamo iwaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'era nyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie
duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi, Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod Biwott nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga. Tich Ang'wen, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Machini kendo nyako Ramogi Jwang'en mor marani podi kete karka e weche manyien. Moko kuom jokanyo mago mag Maumau mawuok e kaunti ma Migori oseo piny owacho kuom remiyo gi chudo ma gisebedo ka gidwaro kuom higni mathoth. Giywak ni piny owacho ok osenywandogi kata ok osedewogi, kata bed ni gikedo mondo piny Kenya oyud loch. Jojuma miyo ler mathoth. Higni 60 nyaka ne piny Kenya yudo uhuru kowuok e lwet jowagunda. Moko kuom jogo mane okedo mondo koro piny Kenya yudo uhuru mawuok e kaunti ma Migori pod bandho chudo margi kawuok kuom piny owacho. Ng'eny gi hikgi oniang' kendo gin mayudo chudo kapod gingima koro rumo. Sirikal oparie jok machalo kamano manokedo ne piny kako nyango siasa baridi. Nikech negi kedo ne piny to okone ber mar kedo cha. Ezekiel Onyango, mabendo ng'ere kod nying kako nyango siasa baridi, en achiel kuom jogo mane okedo mondo piny Kenya oyudo uhuru. Bende mano mna chiwra ni chwada lisasi ka ok ogol Kenyatta to mane rumba. Atimo gik madongo e dwaro loch mar Kenya ka. Andiko ne kata Queen Elizabeth through colonial secretary mondo Kenyatta owuog e lweti twitch. En achiel kuom jokanyo mag riwruogno mar Maumau Governing Council ma osebedo karito chudo mare. Onyango mowuok e gwenge mag God Kweru e sab-kaunti ma Suna West odiochieng' manyoro ne ohingo higni 100 nyaka ne nyuole. Duoko ne Nyasaye erokamano maduong' kuom rita ma chopo higni 100. Ji mang'eny ohero gik mamit kaka ring'o, abula, ang'o. Tan gima konyo okanyo ngimana ni asiko kod alot, chamo alot adek ma suga, bo, akeyo, gapoth. Mama put a tegno, put on strong, makatini anyalo goyo dhoga chico. Owach na gisirito chudo kowuok kuom piny owacho makoro kata geno rumo. Asechandora ne piny gik mang'eny, onge gimoro ma jo sirikal ma piny osetimo na kata para. E kinde twak maro kod Ezekiel Onyango, wabendo ng'ere kod nying mar siasa baridi, ne wayango ni ka opogore kod kedo ne Kenya mondo kod uhuru, bende osebedo jasiasa marahuma kuom higni duto. Nikapewa jina la Onyango Msuba, siasa baridi, sikuingilia mambo za uchochezi. Kao chakiga mar 1963 nyaka sani, Onyango osebedo e duond burano mar KANU kendo pod entie kanyo kananga ka achiel kod tai mar KANU mane nyiewo higni mathoth mokalo bende pod orito maber. Mae monorwako do 1963 emanopogo mage. Nadagi ni okaloki kama mnyuna achako godo siasa Kenya ka. Kata party moro kanyalo loko kendo. Josiasa mathoth osebedo kakoro loko duond buche maggi. Kata kamano, Onyango to pod ochung' e duond burano mar KANU ma osebedo kuom higni 60 mokalo. Owacho ni josiasa mathoth loko duond buchego mag siasa nikech gimanyo pesa. Dwaro chiemo mochandogi. Tan chiemo mana dwaro ni onge gima dwaro ni piny Kenya oyudo loch. Onyango en achiel kuom kwan ji machuok ma osedak nyaka higni 100 e piny ka. Kabino wacho ni chiemo makare en achiel kuom yorego mag dak aming'a. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyakoro mojangi wijo kanyo si chama alot mopogore suga, dek, apoth. Wacho kanyo nyago ng'ato ngum. Mano wach mag Onyango siasa baridi. Erokamano ne Jojoma. Weche thoth nyakoro Ramogi Jwang'.
Orangane weche moko mag ng'anyo ka jodak e gwenge mago ma Keshwek e tong' mar Transmara gi Migori ne ong'anyo ka giseyo rach mar ndara mano ma Keshwek, Narolog, Masur mano matudo Transmara kod Migori. Jodakgo kwedo josiasa matiyo gi yorno e sero ombulu to giling kendo giweyo jodakgo gi midhiero mag ndara ma ok olosi. Giwacho ni chal marach mar ndarano osehinyo uchumi mar gwenge mantiere alworano kendo ohala bende osekethore ka yuto margi bende osebedo mana kadok piny. Gidwaro ni okaw okang' mano mar piyo, mano mar loso ndarano mondo ngima jopiny matiyo kode e wuoth kod ohala kik bed gi ng'ikruok kaka osebedo e kinde mokalo. Tumepitia changamoto zaidi kwa sababu ya minajili ya hii barabara. Mbona vile imetusumbua zaidi. Watoto hawaisi enda shule. Wamama hata tukitaka kujifungua hatuna mahali pa kupita. Hakuna. Na tunasema kuafikia leo tumechoka. Tunapiganga kura lakini viongozi wetu hawaonekani. Bwana MCA uko wapi? Gavana wetu uko wapi? Tumesema tumechoka. Tukasema kwa sababu walisema sisi ni watu wa Tanzania. Tunataka tusikike, tuonekane TV. Ruto aone ya kwamba sisi tunaumia hapa. Hata saizi ukitembea nchi yote hakuna barabara kama hii. Sisi watu wa Keshwek tumekaa kama mayatima ambayo tunapiga kura kila siku lakini hakuna msaada ambao tunapata. Hii area yetu kila siku tunakwama hapa magari. Hatuna barabara, shule. Hakuna hata stima. Na hata kusema kuemzia iko hapa karibu. Ajaye yeye ametengeneza barabara zake. Ajaye sisi hatutaki kutufanyia maendeleo. Hata wakati wa mvua, hata mahali ambayo mtu angesafiri na shilingi 50 kwa pikipiki, inabidi bei ipande haifikia hata shilingi 200. Kwa hivyo ninaona hii mambo ya barabara inafanya gharama ya maisha pia kwenda juu. Magomidhiero mag jok mawuok Transmara kamachielo Daniel Kimanzi maen jadak ma Kitui pod nigi mor bang' loch mar shillings milion 1.5 e tugo mar Shabiki.com Avieta kendo bedo jaloch mar juma. Kimanzi maen midusa osebedo kanyo ka tugono kendo motelo ne oloyo shillings 500 kaeto nolodho oko shillings 200. Bang'e ne odhi nyime gi tugo gi omenda manodong' manokelo ne yuto mabupno. Oyango ni ochano tiyo gi omendano e jiwo somb nyithinde kod dongo ohande. Kimanzi kod minode ojiwo jo Kenya mondo med tugo tuk Shabiki.com gi geno mar yudo loch. Kwa ule mtazamaji ambaye ako pale nyumbani anakutazama na ako na pesa yake kwa wallet yake ya Shabiki, anataka kucheza Avieta, unafanya namna gani? Unaenda tu kwa Convert Chiefs. Una buy chips sababu kuna ukitaka kuweka kwa Avieta una buy, ukitaka kurudisha kwa wallet una sell. Unaweka kwa Avieta unacheza, ukikula kama utakula una sell sasa. Ukienda hapo kwa sell kuna mahali utaona kumewekwa pesa Kenya shilling imeandikwa hivyo. Ukiweka pesa yako hapo una sell. Alafu pesa yako inaingia kwa wallet. Kwa wallet sasa unatoa unaweka kwa M-Pesa. Amazing sana. Hii pesa unapanga kufanyia nini mzee? Hii pesa yangu nitalipia watoto shule. Nitaendeleza biashara yangu. Na hiyo ingine kidogo tutafanya mambo mengine na Weche mag ohala, jopur niang' mawuok e kaunti ma Kericho ogolo duondgi kendo kwedo okang' mamalo duoko piny nengo mar niang' mano ka gibuogo rem chwalo niang' e kembe. Komiti mochung'ne keto nengo mar nienge nogolo nengo manyien mar shillings 4,950 tan ka tan kowuok shillings 5,125 mane ichulo dwe mar auchiel. Nengo manyien oduok chien gi atamalo 18.85 kipimo gi nengo mar shillings 6,100 mane ichulo dwe mar ariyo higani. Kane giwuoyo e chiro mar Kipsitet Trading Center mayudore kar chung' bura ma Soin Sigowet, jopur go kotelnegi kod Nathan Rono, Ronald Chemitan gi jaod bura ma Soin negikwedo okang' makama kendo kwedo buogo rem chwalo niang' e kembe. Ile kazi amepewa saa hii ni kazi ya kushika pesa kutoka kwa millers ili apunguze bei za miwa. Tunajua mambo haya na tunasema kama farmers that soon after here
we will be announcing the action we are going to take as farmers, which will be to stop delivery to all the sugar millers in this country. Paka tusikike. Miwa yetu hawatanunua na bei yenye wanataka, watanunua na ile bei ambaye tumeagana. Tumekuja mpaka Senate kuuliza maneno ya zoning. Tulikataa, bado mkaeka. Next week tutapanga maandamano. Hakuna maneno mengine. Hatutasimamisha miwa peke yake kupeleka kwa factory. Tutasimamisha kila kitu. Kama ni chai, kama ni miwa, kama ni maziwa, kama ni kahawa, tutasimamisha ili tusikize vizuri. The prices of milk, the prices of tea, the prices of coffee, the prices of macadamia does not have a pricing committee. The same prices have what is called a minimum guaranteed return. Why is it that when it comes to sugarcane, there is a committee and the members of those committee are not even sugarcane farmers? Nyakoro mginjono wasikuni kanyoni wabuka ote kachel kodaka paro. Kutendo kod weche manyien mabende wamedo yudo kachel. Asom giesa ni ka weto ni Cleophas Maowino kamino molo mangodhe amora ahinya kaka Ramogi TV chungo weche mong'ith. Obila oter Jimmy Wanjigi mos yawa. Otek manade mano ntiere kar kanyo. Kabendo ayudo ote mano mar Margaret Omwanda. Mano kantiere ngodhe. Mano min Adwin Jangodhe. Wacho Ramogi TV lere kendo chopo kayo makare. Oro tene jogo duto man neno kode chenro ka gintiere ngodhe. Ramogi TV ma Owino Janabi kanio yani Masai owacho ni aya oteno ok masani anga yutholo mar some kanyo. Owacho ni Dolan Woodsa kwa bondo. Owacho ni aneno Ramogi TV ma Epolo mosa ahinya kaneno chenro kantiere Donom Nairobi. Jaber Nyarmbita owacho neno maler kantiere Kisumu Nyamasare. Joseph Otieno Gutu neno waka entiere Nyikendo. Erokamana ahinya mamake Ramsey neno wa live kwa wuok Siaya Karapol. Aneni maler ahinya kan kae ginyi kwa minwa mos. Erokamana ahinya ote machielo madonjo kar kanyo kwa Ramogi Jwang'en mar Olivent Okulo kantiere Mombasa. Owacho ni aluo chenro kantiere Mombasa kendo asiro jopuonj kuom gomo. To Cleophas akwa mondo miamos Owino mano kakadori ka entie gwenge magranen. Erokamana ahinya kuom ote mari. Ote machielo nyako Ramogi Jwang' mabende donjo kar kama mondo miwakale kata wasomgi achiel ariyo adek moko man ka Mike Mbogo neno waka entie gwenge ma Katuoro achiel kachiel nyako Ramogi Jwang' ka wantie kodi kar ka Beri orote ka wacho ni awimora ahinya Cleo ka studio. Orna mos ne mama na Lucy Akinyi ka entiere Kambare giwinjo Ramogi TV News kachiel ka gin gi Joan Maguire, Eunice, Mary, Janet giwacho Ramogi TV ler ndi. Erokamana ahinya gindikno ane kachiel. Winnie Oguta mano neno waka entiere Mbakasi mradi waneno wimore makare kabisa kan kae gi my girl Nicole. Erokamana ahinya kiluo chenro kamanya koro Ramogi Jwang' waduogo kod mathoth kimedo ndikono bende kikono wani weche manyien biro ni eyo machal nade wako yo masani ka waduogo weche manyien podhi nyime kikidhi mabora. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177, account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 0000130.
chuny boma ma Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pacho ka. Okinyi kokinyi wayango ni kaka piny oru. Ma en Rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tidiro tich ka. Kendo in gi duol e mbaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No wamiyo parliament a lot of authority. To authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 okinyi nyaka sa 5 onyango e Ramogi TV. Machiegni weche mag tuke. Joyce Osike nobedo gi tugo maber mano bang' yudo points 41 kendo kawo loch e tielo mar 15 mag tuke mag golf motisni KCB East Africa Golf Tour mane obagi alap Manyanza Golf Club. Team mane oting'o jotugo kaka Jiten Pabari, Amrish Patel, Ramesh Karai, Karia kachiel gi Prashant Takrar notieko e thuolo mokwongo mano bang' yudo points 115 makanyakla. Griffins Owino, Joyce Osike, Tabitha Ojwang kachiel kod Christine Riaro mane oloyo higa mokalo e alap Manyanza Golf ne otieko e thuolo mar ariyo bang' yudo points 111 e tukego mane oywayo jotugo maromo 130. Amrish Patel kamachielo nobedo jaloch e kind yawuowi gi points 39 ka jatugo Elizabeth Akinyi noloyo e kidieny mar Wakeini. Today is a great day for us here, where we have won today eventually. Last year we were runners-up, we came to Karen, and it's just an amazing day that we are here today, and we have won, and we'd like to represent Nyanza again to the finals in Nairobi, and we are looking forward to again bringing the final prize to Nyanza here and make our club a proud club for us. County ma Murang'a biro bago tielo mokwongo mag tuke mag taekwondo giko dira ka timbe koro osechako timo ikruok margi mano mar timo maber gi geno mar yudo midila e kidienje mopogore opogore. Tim mar Weusi mogoyo tach mano e kar dak mano ma Kariobangi buore Nairobi kendo nie bwo riwruok mano mar World Taekwondo Federation dhi nyime gi timo orako margi kotelegi kod kocha margi Ndung'u Ng'ang'a. Tukego oywayo timbe kowuok e counties 29 pacho kae, to kata kamano kwayo koro gichwalo ne tend county ma Murang'a mondo ojolgi e weche mag bago tukego. Joloch mag tielo ma Murang'a biro ting'o nying Kenya e tuke mag pinje mibiro bagi dwe mar 10 higani. Hapa tuko na watoto zaidi ya 40 na expectation yetu kule Murang'a ni county zaidi ya 25 kama itakuwa ndogo. Kwa hivyo utakuwa ni mchezo utakuwa wa hali ya juu, na tungeliomba pia watu wajitokeze kutizama mchezo huu wa Taekwondo WTF. Hatuna hall pale Murang'a, sisi huenda tunakomboa mahall ndio tuna train. Kutrain saa ingine unaenda unapata team kama hizi kama team zetu tunazifanyisha, tunawatrain kwa kiwanja ama kwa barabara, tunatrain tu kando kwa barabara juu hatuna mahali tunaweza trainia. Tunawa prepare kulingana na vile mchezo huwa inachezwa kwa ring, sababu kuna changes zinaenda zikibadilika. Kama hivyo mchezo wetu wa taekwondo umetoka World Taekwondo Federation WTF, na huko kila wakati like kama after 1 year 2 months unapata wanabadilisha rules za ring. Riwruok matayo tuke mag netball nobago tiegruok mar ndalo 2 ne jotugo kocha mopogore opogore kachiel kod jogo matayo tukegi e apisi mano mar Klepe, tiegruok mane obagi alap ma Ulinzi Sports Complex e county ma Nairobi.
Tiegruokno mane orumo odiochieng' manyoro noywayo ji maromo 120 kowuok e counties 30 ma pacho ka. Tiegruokno manotim kuom ndalo ariyo ne oting'o mano mar puonjo lokruoge ma oseketi e riwruok matayo tukego e pinje duto, mano ma nyaka keti e tim kapok lig ma higani chakore ayanga. Lig modong kata maduong' mano mag tuke netball biro chakore ayanga tarik 18 dweni. Boys in the court, Sarah. First of all, having the fundamentals of the game sink into the grassroots. Have secondary, primary schools play competitive netball. That's where the national team comes on. So when we have ladies later in their 20s that had good foundations and the basement is very good, we will have a very strong national team. We have been able to have courses or clinics in more than 15 counties in this country. So that group is the one that we have today. What they have actually acquired out there, we want now to harmonize, to coordinate, to internalize, so that come next year, they'll be prepared to do it better than they did it. Francis Bowen kachiel gi Rosalind David notelo ne jong'wech ma pacho kae manyo midila e piem mag World Masters Athletics kidieny mar mita 1000 mago e ng'we mane obagi alap mayudore kanyo e bomano ma piny Sweden mano odiochieng' ma kawuono ka Rosalind noloyo midila mano mar goldi e kidieny mar W45 mago e ng'we mag mita 1000 mano bang' ringo kuom dakika 35 gi nyiriri maromo 8 ma en goldi mar ariyo ma jotugo kata jatugo Rosalind noyudo e piem mago mag World Masters Athletics Championship bang' tieko e thuolo mokwongo e ng'we mag mita 5000 mano e alapno mano ma Ullevi Stadium mano juma mokalo. Joan Chepchirchir noloyo midila mar silver e kidienyno. Francis Bowen mane oseloyo midila mar goldi e kidieny mar mita 100 kata mita 5. Tulikuwa na Joan akaniambia wako mbele, ndio nikaokoa mbele, nikafinya sana mpaka mzungu akakaa nyuma yangu, ndio nikapiga sana mpaka nika win race leo. Hali ya hewa kuko na baridi, alafu tulikuwa tukikimbia, kulikuwa kunanyesha, alafu mvua ikakuja ikapungua. Bahati kulikuwa kuna msitu, at least hakukuwa na upepo sana, lakini baridi ilikuwa. Lakini tumeng'ang'ana na tumefanya bidii ili tuweze kushinda. Nyakoro magjo ange kanya makoro watieke weche manyien kama ntiere karakan koro gikanga bana ka mondo we kinu chuno mamoko mag Ramogi TV to kaka pile wagunero kamanya ko bedo kodwa karkae jogo ma ondiko no podi Mzee Omanga wacho neno achiel kachiel George Benja wuod Kodwogo wacho ni Kodwogo North Kanyamkago kae ema luwe chenro makare kabisa. Murina Dero neno waka ntiere Asembo Nyilima wacho ni kod nyaminwa kata my sisters in law Ruth Nyathio Chieng wacho ni anarito neno kaka Leicester dwa diemo Tottenham kanu moja ina kwero kamana enya kadhi diemre kinyi wakoni bende okinyi. Otis paka muol tokwalo nyinge bonu ke Facebook ka wacho ni mar kwabwai rathore wacho ni chenro donjo noyo malera inyo luoch wacho ni Mark wuod Nyaseme neno waka ntiere Uyoma Owimbi mano kamulwe chenro bende achiel kachiel odhiambo ma kawuono. Mako Jwang David Omondi wacho ni Janyakach Nyabondo Ramogi TV winjore maler Cleophas Kenya to gik moko osedhi malo te kendo onge dok chien wariduru mana okanda kaka wan jopiny malwet gi chuok. Erokamano ahinya kuom ote mari. Vigilant wuod Nyalego wacho ni oimore aneno chenro ka wuok God Kwer ka baba Migori County Madam Alambo no wacho ni nyinge chal gi mar babana. Aya pinje ne kanyo luwa ne achiel kachiel diponi en watni. Rafael Ongiz wacho karkanya yudi maler kantiere Elmin Kochia kae. Erokamano ahinya. Steven Otiwa Mwalimu Bora neno wa live kantiere Sindo Suba. Vincent Kajomo neno wake ntiere Gemrai sub county mano sub location maidore North Nyakach ward Nyakach sub county
kaachiel koda ka wacho ni jaode mohero Lilian Onyuro kaachiel koda ka Jomo family duto ka gin kanyo. Karo Tom neno waka ntiere Sakwa Kapio, erokamano ahinya. Atis Ouko en kodwa pamoja kendo wacho ni ene chenro. Rehan Chao Amutabi neno waka ntiere South C, erokamano ahinya kuom ote mari. Sally Celine Ramogi TV loud and clear neno kantiere Thika, erokamano ahinya. Isaya Ongawas wacho ni luwo chenro achiel kachiel ka wantiere karka. John Junior Otieno Nyalenda Kilo Junction ilu chenro achiel kachiel, erokamano Jamta. Nyara Bari wacho ni Kakamega Town Kisa West en kodwa achiel kachiel. James Waringa wacho ni Mawuod Waringa mano mar Rock Siaya, erokamano ahinya. Okombo Victor aneno ukantiere Kindu Bay. Judy antiere Iseme kenda luwo chenro achiel kachiel. Winnie Otieno aneno maler kantiere Kebodho, mano kama wantie kanyo kora mojang weche thoth ahinya da somo wote mawuoro no kata guni erokamano kuom bedo kodwa ka e budho mag weche manyien mago imore kano wakelo ni ka achiel kachiel kantiere kod jaloko marwa Elizabeth Otieno bende awantie ka kod japicha mabende ntiere toke kar kanyo mano Ernesto mano wuod Nam Chumbi, erokamano ahinya. Lindsay Simani kaachiel koda kalange duto mantiere kiru machielo ma ikonwa weche manyien moting'o Liza Rio, Kev kaachiel koda ka jogo mabende tayonwa wechegi achiel kachiel ka bende wantiere kar ka jogo moiko weche manyien moting'o jochung weche magwa Ken Muka kaachiel koda ka Jaibonyo. Wagonwa erokamano ahinya. Kiny narom kod weche chenro mar Upiny kama wadhi twake weche mopogore opogore asa 12 nyaka saa 5 mane makela e giko. Kora wegi chenro mamoko Ramogi TV natai weche manyien odhiambo ma kawuono. Nyinga Cleophas Oluoch, Jakisumo Kanyakwar Kokal ma okeu nyaka Chisango. Oriti masani.